Machiegni weche mag tuke. Klab mar Gor Mahia otengo Shabana FC gonde 2-1 e tuke adhula lig maduong' pachoka. Tugo mano bagi e alap ma Nyayo Stadium. Kogalo noloyo Gor margi mokwongo e dakika mar 22 kokalo kuom jatugo Jackson Duang kapok Shabana yudo gol margi makende e dakika mar 24 kokalo kuom jatugo Wycliffe Omondi. Kogalo noyudo gol mar loch kokalo kuom captain margi Alpha Onyango. Gol mar Gor e thuolo mokwongo points 10 e kindgi klab mar AFC Leopards momako thuolo mar 2. E tuke mamoko mane obagi kawuono, Police norodho KCB gonde 2-1 e kinde ma Mara Sugar gi APS Bomet nowuok amodhi 0-0. Bidco gi Sofapaka bende nopogo points tok wuok amodhi. Call it police marking, and nice lob here in the net by the captain of the side. Alpha Onyango gets onto the ball that has been blocked by Jackson Duang. Shock in Kisii Town. Nyakoro mogimene thuolo mane wan godo weche manyien mag ang'ich welo sa 1:40